Ochopo kanyo sa 12 mar okinyi oyawre nyakwara mugia juong kamora mora ma intiere en mor mara mar bedo kodi e chenro mar opiny kawuono en chieng' wuok tich tarik en 10 dwe mar 8 higa mar 2026 ageno ni chiwo maber kata an bende achiwo makare kendo kaka pile wagone ruoth Nyasaye erokamano ahinya kuom miyowa ngima manono e jumani manyien. Waiko ni chenro mayelach bang' ma abobedo kakelo ni weche manyien bang'e e nonro mar gazet mano ma Daily Nation kaachiel kod The Standard weche magimiyo pek aneno ka opogore. Daily Nation okete kae ni 1 year to go kalore no odiochieng' ma kawuono kochakore odiochieng' ma kawuono nyaka chieng' tarik 10 higa mar 2027 wanyalo wacho ni en thuolo mar higa achiel mano motelo ne yiero mano mar higa mar 2027 ano ka koro ket kae pichni mag ji mopogore opogore ma koro nyaka sani okete kanyo kata otem keti gigo mopogore opogore mowinjo bed ni timore kochakore sani nyaka chieng' tarik maket kod kawuono higa mar 2027 mago duto obobedo ka walidho e gazet mar The Standard nyakwara mugia juong to keto kae ni where are they mago kotudore kod obila 2 ma itudo kod nek mano mar laktar Victoria Mutiso mane onegi mano dwe mar 7 mano dwe mar 7 mano mahigani kata kamani wacho ni nitiere obila 2 kae mano Elijah Kibelion kaachiel kod Collins Kiplagat makoro nyaka sani itudo kod nego mano laktar makamano kata kamano nyaka sani koro liekore ni nitiere simu mano wuoka ka jatend migawo mar arita e pacho kae Kipchumba Murkomen mano miyo obila go koro nyaka sani poko makgi ka penjo koro penjore ni obila mowinjo bed ni chiwo arita makare ne jopiny ema koro timo maundu maket kod mano mane okelo tho mano mar laktar Dr. Victoria Mutiso mago duto nyakwara mugia jongo obedo ka walidhe gazet mano mar The Standard kaachiel kod Daily Nation bang' mano kawuono en chieng' wuok tich ibobedo kiyudo chenro mano mar paw tuke kochakore sa 1 okinyi nyaka sa 2 mar okinyi kama bang'e ibobedo kiyudo chenro mar kaka wanene kaito chenro mano mar mbaka romo kochakore sa 4 nyaka sa 7 mar odiochieng' ma kawuono wabobedo ka wagoyo mbaka kotudore kod chika mano mar omenda mowinjo bed ni itiyo godo kata kwan omenda ma jolar kombe mopogore opogore owinjo bed ni tiyo godo e kinde mag kisera mar ombulu mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 omiyo ichako tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 33600 Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan meni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_ machiegni kendo magi thund weche manyien. Walipofungulia ng'ombe vijana wakaamuka wakarudisha ng'ombe pia wakaendelea kupiga nduru. Serikali ingetaka kufuatilia hiyo manana ingeisha kitambo. Ano kasani the government do cheap labor. Kaka nyabe kujogejo NYS to manage those exams for free because they want free labor. Nyakwara mugia juang machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Ng'ato achiel oyangi ni onegi ka ji mamoko oyudo hinyruok kendo otergi e subtende ma Migori, Kilgoris kod Kisii bang' monja kod tulo manyomuoch e tong' mar gweng'a man Kararo gi Enrotet mayudore Transmara. Jafambo marwa Crispin Otieno ni kod lerno. Jumapil okinyi e hospital moro e boma ma Kisii Jacob Olesuparu ni otanda bang' ka otimne bero e ng'ute. Jacob mawuok e gweng' mang Kararo
oyudore e osiptal ka kanyakla kod jogo magirakorego mawuok ir Uasin Gishu e Noretet bang' lweny muoch e tong' margi kendo kelo nek mar ng'at achiel kama moko bende oyudo hinyruok. Ka bende waromo gi rawera machielo mawuok e Noretet en kod rem bang' ka nyochwo lwete gi asere. Kata obedo ni ok oloso achiel kachiel, kwayo margi en ni serikal orit mwandugi. Nduru ikaanza saa 11, saa 12 wakafika kwa maboma. Wakaanza kuchokora maboma. Vijana wakatoka, wakaenda ni kuuliza nini mbaya, wakaanza vita namna hiyo. Watu wakapigana, serikali ikakuja ikagawa hawa. Lakini sana sana kitu hili inafanya hapo inaleta shida, kuna hii barabara iliwekwa. Hii Natembea Road. Hiyo Natembea Road imewekwa vibaya. Vita tukapigana mpaka kitu saa 5:30. Maskari wakakuja, wakatugawa. Vijana wakarudi maboma, nao wakarudi, lakini hao hawakuenda waende. Tena wakakaa mpaka saa 10. Ne wadhi achiel kachiel nyaka tong' ma Transmara marango chal mar gwengego ka wan kanyakla kod apisas mag arita kwe mabende odhi rango chal mar arita bang' tulono. Gwengni odong' gunda kendo ji oringo. Barabara alishatolewa Natembea na tunashangaa watu wanang'ang'ana wakitafuta pesa ya shule na wengine wanang'ang'ana kutafuta roho ya watu. Aki tumeteseka, tumechoka. Nataka tufanye nini jameni? Dunia hii ametuchosha. Wasiri wanateremkia sisi kila siku, wanatuumiza, wanaumiza watoto wetu. Kila siku ni mazishi sababu ya watoto. Hii vita miaka na miaka kila wakati inapigana. Sasa ni karibu miaka 30 hii vita. Mimi nikiolewa nikiwa mdogo, hii vita ilikuweko mpaka sasa hii vita iko. Bang' apisas magarita bagoromo mar lalruok gilando ni gidhi timo operation motegno e tong'no. Gisani luoro pod okwako alwora no. Vijana wamekuwa wanavamiana. Imekuwa ni vita ya wazee. Ya vijana. Ndio sababu tulikuwa tumekutana tuweke mikakati tuhakikisha kwamba vijana waendelee kupigana. Crispin Otieno, Ramogi TV, Transmara. Dul mochung' ne yiero kod kiewo pachoka IEBC ogo chapa e boke ma sirikal chike matayo kaka itiyo gi omenda e campaign gi kiewo mar budget ma ok owinjore jochung' okadhi. Chikno bende nyiso okenge kod kuma ne joketh chik tiyo gi pesa mar campaign. Walter Nyambaga nigi lerno. Banka pachoka na jo Kenya wi chik rido okenge mag tiyo kod pesa mag campaign. IBC koro chapo chikego e oboke moyiedhi mar sirikal kendo koro jo siasa idwaro ni mondo lure kod chikego e kaka yor gayo tiyo kod pesa chadha e campaign mag manyo lemo mag telo. En chik madhi neno ni oket kiewo maja siasa ok nyal kalo e kaka budget mar campaign karanyisi en kom mar jatend piny ma ibiro many gi budget moko kalo shillings bilion 6.1. Ranyisi mar gwenge mag kombe makaluo, jogo malaro kombe mag governor, senator, woman rep e counties omi kiewo mar budget magin kaka ma Kisumu shillings milion 61.8, Siaya milion 54.8, to Homa Bay milion 61.8, Nairobi milion 181 e kind mamoko. Ne jolar kom od bura, IBC oketo budget mar moro kamoro e karanyisi kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul ma oketne kiewo mar shillings milion 19, Lego Usonga oketne shillings milion 26 e kind mamoko. Jolar kombe mag MCA bende oketne gi kiewo mar budget ma winjore gi tigodo ka thothgi ni kind milion 3 nyaka milion 6. Ranyisi en mar ward ma West Ugenya e kama jochung' dhi tiyo kod ma oko ohingo shillings milion 5.1 kaka ler ward to biro tiyo gi maderom milion 3.8. E chikno lero thuolo mar tiyo gi pesa e campaign ma en oko kalo dweche 6 motelo ne tarig mar yiero nyaka ndalo 14 mar tok yiero. IBC dwaro ni mondo jachung' kata duond bura owal ng'at achiel ma ibiro bedo kaka jachung' ne kawo pesa ma isolo ne campaign tayo kaka itiyo gi pesago kendo chano buge mag omenda mag campaign. Jachung' kata kamano nyalo chung' ne en owuon e tayo pesane mag campaign. Jachung' bende dwaro ni mondo ochwal report ne IBC nying jalo matayo omenda mag campaign mage. Duond buche kata jachung' bende dwaro ni mondo ochwal nyinge ji kata riwruoge mageto chiwo negi sirgo
e kampen. Jachung' kata duond bura bende idwaro ni mondo miyo yaw agulu mabiro ting'o pesa mag kampen maggi. Aguluno owinjore obed gi nying jachung' kata duond bura kod jal mochung' ne omenda mag kampen. Aguluno bende nyalo bedo gi nying mar jasir kampen mar jasiasa. Aguluno kata kamano bende nyaka yaw mana e bengi ma ei Kenya ka. Aguluno ibiro lor bang' dweche 3 bang' yiero. Bende ibiro lore ka jachung' wuok e ng'we laro komno kata ka oponi otho. IBC biro dwaro ni mondo pedhne ripot mag omenda mochoki mag arambe mag timo kampen. Ripodno oriwo nying jochwal solro ma bende chik nogoyo marfuk yudo solro kawuok e sirikende mag pinje ma oko. Nonro mag josol omenda ne jachung' ibiro dwar gi IBC ka ng'ano mosolo solo mahewo silings 20,000 to nyaka mi mana risit. E solro ma kamano bende nyaka ler gima idhi timo godo e kinde mag yiero. Koponi pesa odonje agulu mar kampen to nyaka chwal ne IBC, bang'e to ibiro chwal ne migawo mar omenda e thuolo mar ndalo 14. Chung' kata duond burano bende oyiene chwogo kamiti moyiedhi matayo bajet mar kampen. IBC bende ogolo siem ne jachung' kata duond bura koponi okalo kiewo ma chik go puodho ne kampen gi silings $1 million, nyaka chiw thuolo ne timo nonro mag nono buge mag omenda mitimo kod odita mondo mi onon kendo chwal ripot ne IBC. IBC bende biro timo nonro ma mare owuon mar yango ka diponi jachung' oketho chik mondo okaw ni okang' mar chik. IBC biro dwaro ni mondo jogo mageto kombe mag siasa to kod duond buche mamenyo yiero ma higa manyien oikre ne chako luwo chikego ma kaponi oketho to nyalo nyuolo kum moriwo koda kafwai mag silings ma ok tin ne silings $2 million kata tweche jela kuom higni ma ok tin ne higni 5. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kweth mag Linda Mwananchi onyiero lek ma sirikal nigo mar twak ewi dongruok mar Kenya manyaka higa mar 2060. Kotelnegi kod Edwin Sifuna, kwethno ose William Ruto kagikoni tich mar higni 5 pok otimo maber, kendo lek mar goyo turbina higni mathoth mabiro nyime ok nyal nyuolo olemo. Kwethno olimo gwenge mag Mumias, Navaholo kod Malava e kaunti ma Kakamega. Walter Nyambaga nigi lerno. Egi mole bomba maduong' ma Mumias, Navaholo, Malava, Kanyakla kod Lumakanda. Sianda oe! Kendo siasa otedre kaunti ma Kakamega. Odiochienge margi mar ariyo nen mana mar keko ne jatend piny William Ruto kaka gibiro kole oke apisi yiero mabiro. Lakini mzee Nyong'o, wewe ungengoja miezi 12 vijana wachukue hii nchi ndio tuletee hiyo plan ya 2060. Kotelne kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna gise omise mane osidhi kod jatend piny William Ruto mabiro choro Kenya kind pinje monyalo weche mag dongruok lek melo 2060. Kutuambia saa imefaulu, utuambie umetoa mambo ya harambee ya kutoa watu wetu hospitali. Nikijia amefunga Malema, Kalonzo amefunga Eastern, Matiang'i amefunga Ukambani, kina Baba Owino na Orengo amefunga Wajaluo huko. Unaambia Mheshimiwa Sifuna, ukiingia kwa kiti within 30 days rudisha hii industry ya Mumias kwa wananchi wa Mumias. Kuna Oma Kamen kod jatend piny William Ruto ni osemana tugo tuk usi kod sindan kod ngima jo Kenya kod thuolo mosebedo gode apisi. Rigiji ameniambia kwamba ameshikanisha mlima yote, hako na kura milioni 7, na ameniambia hako tayari kufanya kazi na Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Judito mane oyuore romono ogoyo poro kendo jiwo jodak maimbo mar Kenya mondo riedie ng'e Sifuna kendo miye sir kochopo yiero mabiro. Ruto ni muongo. Tulisimama hapa na yeye akatudanganya hii barabara ataweka lami. Ameweka. Ruto riswa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua oloko tanga kendo koro oludho jalup jatend piny Kithure Kindiki
kawacho ni koro okoyiene jatelono donjo e DCP. Nyocha ni Gachagua nyocha nyiso johera mage ni kik sok Kindiki nimar en jala mawuoke masawa mar Kenya. Kata kamano e twak mare kane olimo gwenge mag Kiambu odiochieng' manyoro kawacho ni othothone kaponi siasa olokore ne ataro e sirikanda William Ruto. Na huyu Kindiki akisema sina shida na Rigiji ndugu yangu. Siku alikuwa ofisi nilimheshimu. Tulikosana tu alipotoka akaniambia nitoke. Sasa Rigiji alitoka Siweli walimtoa. So wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto ukae huko. Hata unaita mimi ndugu yako. Kwa sababu hata ukiwa ndugu ya mtu unaweza muua uchukue bibi yake. Unasema mtu ndugu yake na umemuua ndio uchukue bibi yake. Jalup Jatend Piny Profesa Kithure Kindiki bende wuok magera gi Jatend DCP Rigathi Gachagua mawacho ni medo mana chwalo siasa mag keto luoro kuom jopiny. Kindiki ma oloso e alam e kaunti ma Murang'a bende nyiso oganda jo masawa ni othegre gi siasa mag pogo oganda. Mimi nimeanzisha umoja ya jamii za Mlima Kenya. Mimi nilikuta umoja wa jamii za Mlima Kenya ukiwa hapo. Na wakati kuna tofauti kidogo ya kisiasa tuongee hizo tofauti bila kuhujumu umoja. And I am here to confirm that we will defend the unity of our nation with all our strength, with all our might, with all our resources, with all our intellect. We cannot allow the unity of our country to be undermined. We can also not allow the unity of our community, the unity of our region to be undermined. We will pay whatever price we need to pay to make sure that the community and the nation remains united. Kama ufalme wa mbinguni unachukuliwa kwa nguvu na ufalme wa dunia si ni nguvu zaidi? Na niliwaambia tukitoka kwa serikali watu wengine watakuja waingie kwa serikali, sisi tukae tumeng'edhia hapo na kulalamika. Na mimi nimesema mimi siwezi toka kwa hii serikali. I cannot because this is our government. Jagoro maduong' mar Kotu Francis Atwoli oseyo kweth josiasa mag Linda Mwananchi motelnegi kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna mauko ni gin josiasa matindo ma onge kama nyalo tere oganda jo Kenya. Atwoli mane oloso e kinde mane oyuoro e nyasi mar alama kod choko omenda ne kanisa mar St. Francis Mawego e kar chung'od bura ma Karachuonyo okoni kweth mar Linda Mwananchi onge gi agenda ne jo Kenya. Bende oseyo mane en jalup Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua kumsiko ledho ni en gi jogene e sirikal mamiye maling'ling'. Na kwa vile wanasema uongo wanamsingizia Raila, hawa haswa huyu kijana anaitwa Sifuna, yeye ndiye aliandika agreement ya mkataba kati ya chama cha ODM na chama cha UDA. Leo hii amepatiwa hela chache na watu wengine wa kugawa jamii ya Kibaluya. Anasema yeye ana spirit ya Raila. Mimi nataka kuambia ni watoto wadogo sana. Ndio kasi ya vijana ni kulinda nchi, lakini sio uongozi. Vijana ni kuingia kwa majeshi, kwa polisi walinde nchi. Na wasituambie wanataka kuwa viongozi. Tutaonyesha kilichomfanya punda asimee pembe. Gachagua mwenyewe anataka kiti, atawacha mtu mwingine achukue hiyo kiti. Hata watu wa polisi muwe careful. Don't give Gachagua information because he misuses that information. It's a fact that this region you believe in certain things, and when it comes to issue of two term there is no compromise. Is that correct? Sirikande mag kaunti ojiw ni oket maino e siro ngima jodongo kaka yora bero ngimagi kendo medo gi kinde mar dak e piny. Ma en jip ma ochiw gi jodolo ma Homa Bay e kinde manyo gi kowo gi nyasi mosenindo jaduonga Damianus Okuku mane en jalweny machon e lweny piny mar ariyo kendo ma onindo ka en jahigni 105. Jadolo Bishop Gordon Odongo wacho ni dak mar higni mathoth mar jaduong' Okuku
En ranyisi mar rit makare. Kata kamano nitie jodongo mamoko manyalo rem chopo e higni mathoth makamano nikech pek magin-go manyaka sirge gi sirikal. Jodolo mamoko e buo Vision Ministries Kenya bende otiyo gi thuolono mar jiwo kwe e kindeni ma oganda ochomo yiero kachiel gi kwedo timbe mag tulo makidek kelo lal mar ngima jomatindo kendo mang'ado oko lek maggi mag chopo e higni mar jodongo. Jodologo ma oriwo koda kamago mawuok e pinje maoko nyoloso e ikno. Mondo at least ka ng'ato seritaya bang' higa 60 ka to kaunti ochung' kodgi mondo ng'ato dag aming'a nikech ka ngima ok ber jomoko tho nikech dhier jomoko kech nego nikech bang' we tich bang' tekni rumo kaka koro dang' okonyre bedo mateka. Ne jowa matindo kuonde duto ma untie damed jiwo mondo unyaa kwe. E kinde te wasebedo ka wawacho wach mar kwe okang' maduong' mondo mi kinde ka kinde kama wantiere kata kama untie kaka jomatindo mondo unyaa kwe. Kendo kata ka udhi e kuonde moriwo ji kon gi koni kata rombe mag siasa ubed ka uikoru nyayo weche mag kwe. Kendo e kinde ma koro wantie ma ji osimo siasa ni ka kwe onge to kan moro remo nyalo chwer to kwa gombo ni mondo remo chwer. Dolo kata jodolo ginie sauti mar Nyasaye kendo jopiny onego ringirgi ka dwaro kuomgi wach maber. Koro akwayo jodolo duto mondo bed joma dwaro wang' Nyasaye kendo ginyis piny direction kama piny onego lu ka ginyayo kwe kendo ginyayo achiel mar oganda. Wa celebrate higni 105 ma jaduong' owe legacy maduong' ei Kagan kanya ka Irangwe nikech ok yot mondo ne ng'ato chop higni mane ochopegi to no chopo nikech ne en jaduong' mohero kwe kinde ka kinde na waneno ko olando mana wach mar kwe. Duol mar jochiw thieth KMPDC timo nonro ewi masira mar miyo manyo okonyore e bath ndara bang' rema yudo resruok mar thieth e osuptal moro manyocha otere e kar dak ma Kahawa Wendani. Liliana Tieno ni kod ler mar wachno. Nasi mtoto ameshatoka huyo ninaona ametoka. Picha gi onyuolo paro mathoth ewi ratiro mar thieth. This is very wrong. Why? Unatufukuza. Why? Nimesema tusalishe. Na mtu amezalia nje kwa hospitali yako. Nimesema tusalishe. Nasi tupe gloves tumsaidie. Kamiyo maja higni 20 konyore bathio kilomita machuo kowuok e od thieth ma Kahawa Wendani. Hata sasa nageni ilitukarai. Aliweza kukunja hiyo kitambaa chake na akapiga magoti akajisalisha. Baada ya kusalisha kuna mwenye alimpata. Nyocho chunolea wuotho kende nyaka od thieth mani machiegni kode bang' winjo rem mar muoch. Ilikuwa usiku na kuna baridi. Sasa huyo mtoto alikuwa anatetemeka, huyo mama mwenyewe alikuwa anatetemeka. Midhiero maleo kadhie kelo penjo mathoth ewi yore yudo thieth e pachoka, luoro kod bedo motang' gi ngima dhano. Nikamwambia wewe tusaidie gloves, basi sisi wenyewe tusaidia. Daktari ule aliniambia pale hawafanyi hizo services. Nikamwambia basi hizo gloves niuzie basi. Akaniambia hapana, nyinyi tokeni. Kwanza alituambia na madharau sana, akatuambia get out of here. Giko neto nyocha giting'o lea nyaka od thieth mar St Joseph. Kanyono miyo kod nyathine no yudo kony kowuok kuom ji machuny gi ng'won. Ne wadok mar yudo duoko kowuok e osiptal manyocha miyo no donje mokwongo to ok oyudo resruok. Clinician had a patient, had another child who had febrile convulsions. So the only thing I say, we don't offer maternity services. If you want to deliver the baby, go somewhere like St. John's and get the service there. Duol mar jochiw thieth KMPDC ose osiptal no kendo yango ni nyaka giduok penjo ewi midhiero no. We have confirmed that this facility is registered as a level 3B that should have capacity to provide emergency stabilization services, and due to that reason the facility has already been earmarked for closure. Liliana Tieno, Ramogi TV. Jopuonj kokalo kuom riwruoge makedone ratiro maggi obugo weyo telo ne penj madongo mahigani magikoni duol matayo penj owinjo omany joggi mabiro telo ne penjgo poni gionge kod lai makare madhi tieko ng'ur ma jopuonj osebedogo kuom higni e lwasi marach mar tich kama oriwo deko mag chudo. Judith Omondi otwak kod riwruok mar NAT kaachiel gi mano mar Kupet ka bende omenyo twaka mar jagoro e migao mar somo mane ochopo e od bura mar duoko penjo makamago.
Gi matine dweche 2 kende to penj madongo chakore pachoka. Riwruoge mag jopuonj kama oriwo NAT kod KUPPET obwogo bedo mabor kod weche mag telo ne penj kaluwore gi yom ma osebedo ka neno bang' tayo penj go. Jopuonj gi ywak ni duol matayo penje pachoka INEC ok osebedo ka winjo ywak maggi kama oriwo lwasi makare mar tich kaachiel kod leo mar chudo. Sani wawacho ni kaber to we jopuonj otim tiji mar puonjo. Ka gisipuonjo nyithindo to NEC okaw the exam get minister e yo maginyalo. Ano ka sani the government dwaro cheap labor. Ka ginyadhi tiyo gi jo NYS to manage those exams for free because they want free labor, so be it. But as teachers, wan wasetimo tijo mar puonjo nyithindo mar ikogi mar timo penj. Kok nyalo chulwa penj ma higa mokalo to kata mana ma higa ni ok wabitimo e yo maber kaka ne watimo higni mosekadho. Gikoni nyaka sani jopuonj mane otelo ne penj pok oyudo chudo e kinde ma Kenya tieko higa kendo donjo e tama owinjo gichaki e penj machielo. E twak marwa koda kelo Misori ma en jagoro mar KUPPET okoni ma e sama owinjo duol matayo penj e pachoka INEC keta yanga chenro mag-gi mag tayo penj kendo yangore ma pod neno nyaka sani. Puonjwa are ready. Ng'eni assessment no josechakore kaka KPSEA KPJSEA en gima timore and ongoing. Ma gima dhi timore third term and basically the final assessment which will occupy just 60%. 40% osetim all through. Wang'eyo very well ni gima koro dong en supervision of KCP, KCSE. Only KCSE is waiting to be done. Apparently this time round, kapok otime, to nego beni all supervisors, all invigilators, all security personnel mano take part in the supervision of the other exam, carrying invigilation, onego beno sechul. Ndalo 4 ma okalo, jagoro migao mar somo John Ololtua ne ochopo e nyim komiti mar somo e od bura kendo yango ni omenda mane omi duol matayo penj ne tin kendo sani ka gichano tieko go wigi duto. There was some shortfall in the allocations and as a result some of the pending bills were incurred. This has been carried forward as a pending bill which will be settled, Honorable Chair and Honorable Members, as a first charge in the financial year 2026-27. So we will be able to, I think there is a question that the Honorable Chairman asked about the payment of examiners, invigilators, supervisors, security officers, and so on. We will be able to, under the financial year 2026-27, we have captured it as a first charge, so we will be able to pay the invigilators as soon as that 9.9 billion is accessed. Ka gi chakruok mar tam manyien bende dwaro nitie mondo mi piny owacho obag twak kod tend skunde mar neno ni jopuonjre duto orwaki e lai manyien mar KEMIS. Ywak nitie ni lai ni chendo kendo thoth skunde yudo omenda matin kipimo gi kwan mag jopuonjre magin go. Ok wabiyie ni jopuonjwa idhiro bedo toast left and right ni ok ginyal offer services nikech pesa michiwo ne gitin nikech nyithindo ma obedo captured system gin nyithindo matin. Gin ma wuon gin giwegi gi manucha gi chuno sikunde ni mondo kaw nyithindo moromo. Ka platform no onge dak gidhi e data mar school kata kaka for example Alliance Girls manucha gimiyo nyithindo mang'eny moloyo namba magikaw to gidhi nyisi ni nucha wamiyo namba mang'eny to number our system nyalo capture mana 600, another 1300 monicho wamiyogi miwaru list no mondo wamiyo pesa. Judith Omondi, Ramogi TV. Jotelo e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho otiek chudo mag gope mag jopur, jotije mag kambi mar Sony koda kata chudo mag jotije mane oriembi e tich ka kambi mar Sony ne oketi e lwet jaket mwandu. Jafumbo marwa George Juma ni kod lerno. Kinde malo higa chelo sikalo nyaka ne kambi mar sukari mar Sony ne keti e lwet ji giwegi. Moto ne keto kambi e lwet ji giwegi. Piny owacho ne osingo tieko chulo gope mag jopur niang'
jotije mag kambi mar Sony kata chiwo chudo ni jotich mane ochunge tich kod kambi mar Sony bang' kane okete e lwet jaket mwandu. Moko kuom magi osetim ka moko bende pok otim ka nyaka sani nitie jopur niang' ma pok oyudo chudo magi ka jotije machon mag kambi mar Sony mane ochunge tich bang' ka miket lwet ji giwegi bende koro pod badho chudo magi. E kinde ma jotich machon mag kambi mar Sony, jopur kod ji mamoko bandho piny owacho chudo, moko kuom jotelo e kaunti ma Migori moting'o gavana ma Migori Ochilo Yako, seneta ma Migori Edo Oketch kod jumbe ma wendo Walter Owino owuok oko ka dhiro piny owacho mondo koro chul gopegi. Nitiere pek ahinya kuom gik mopogore opogore. Adwaro jiwo sirikal mamalo ni uchumi mar japur, mar jatich gi mar ja ohala gitime mapiyo. Jogo kondik gi sirikal, kijapur ichamo luchi, kijatich ichamo musachi. Agreement mane nitie ni gowino endo sirikal mane kawo patik mar chulo gowino endo. Waseluwo makata sani endi nitiere Senate statement mancha ndiko kendo nitiere nyaka question mancha luongo go waziri. Masetero ga kata e od bura to kata nyaka samwa wuoye ni jogi pok otiek chulo gi. Nomigi pesa moro matin chien kacha to ne ok otiek chudo. Antie kende office jo treasury mondo wang'i ane ni to pesa mancha giwachonwa ni giketo idhi tiek chulo jogi romo nade. Cho nyisa ni report malong'o mar gini wanyalo yudo kapok juma manyien orumo mondo wang'e ni to jowagi onego bed ni odong' pesa di michulogi tichulogi go karang'o. So gima timore ni jowagi to hinyore, kendo an kaka jaod bura margi anyalo medo kwayo sirikal ni mondo kaw pesa mar joma noseweyo tich ma gin gi gopegi mondo chiw. Gavana ma Migori Ochilo Yako wacho ni jotije mane ochunge tich kod kambi mar Sony winjo matek kendo deber ka piny owacho miyo gi chudo maggi mapiyo piyo. Nitiere chandruok kuom jopur mane okelo sukari, mane okelo tiang' kapok kambi ni nyocho time reform. Nitiere pek ahinya kuom suppliers mane okelo gige gika ka kambi ni pok otim reform. Nitie pek kuom jotich ma oritaya kata mowe tich to pok omigi magidhi go dala. Wach ma kamae bende osir koseneta ma Migori Edo Oketch mawach ni jogo mane ochunge tich kod kambi mar Sony onego odwoki tich. Kambi ni obiro nitie joma ne tiyo Sony ka to ing'e ni kambi koro nigi teko ne mar wacho niya jomotiyo te onyalo riembo tich kata jomoko onyalo retain. Wan gi pachwa gi matemo gore matek kaka seneta marwa ma Migori ka en ni mondo ji te matiyo Sony mano tiyo Sony ka kik riemb tich. Jogo eko bed retained, gibed absorbed. Koro magi ekite bende gik makete statement mwango e Senate kaya chande mondo watemane wanegotiate gi kambi mantie nende mondo jogo mantie ka kik bed gi problem moro amora. Jotelo gi ma Migori wacho ni gimor kod lokruok ma osebiro nyaka ne kambi mar Sony nikete lwet jaket mwandu. Kata kamano gidwaro ratich jopur kod jotich bende koro ng'iyo yono makare kod tend kambi ni mar Sony kaachiel kod piny owacho. Nyaka ne tim reform tienge mibeto sani chulo bang' juma achiel ndalo 7 kata an juma mokadho nochul e oda to nitiere kama ng'ikruok nitiere ni gope mane mag jopur machon mane kapok ne otim reform mar kambi ni pok ochul nyaka sani. Sirikal otemie tieko chulo pesa gi mapiyo nikech jowa manowe tich gi sandore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara Mugajwang' report mar George Juma emochopo gode giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Akaw mana yuyo madundo kaita dugo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D*860* 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong' na kaka mabe tuose dong.
watemo ng'iyo ni gin ang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no ok tow piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni gin ang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e ang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. E chuny weche duto rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayaw pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi, mondo ging'e niya wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sababu amefanya kazi ama kwa sababu ya sura? Kura ikihesabiwa ndio utajua sisi tuko na akili. Oganda koganda loso. Harambe! Telo lokore. Gin nderni ka moro dhi koni moro dhi ka koro wadhi gimoro yere cha koso wadhi gimoro cha koro nyaka wachung' wapenji. An gimoro amora nosebedo devolved maisha magidhiye tek maonge kaka konyo. Disabilities podi nyanyasa e Suna West maonge aonga kata kaka inyalo kony. Ma kaka wanene. Counties wa poko chako fwenyo ni sami keto yot mar timo ohala to ji mang'eny bro chako ohala, ibro yudo pesa mang'eny moloyo kiketo gini dhi office cha. Kare ka ber jachien ming'eyo molo samoro malaika mapok ineno. Mami wuok giyo e mudho mandiwa gotieno. Gino rombo nene to rombo olinga linga. Dibe ni en koko mokwako ODM koso en mana pogruok mar paro. Jofwambo ang'wen ma wigi otimo jere e mesa chiel. Kaka wanene. Kata ka ukiwinjri kode, winj gima owacho. Dakiken 38 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet. Kaka pile waneno gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Odiochieng' ma kawuono antiere kae kod Eric Okeyo Kizito mar mondo mi wami siso mar ng'iyo gigo manitiere gazet. Oyawre Kizito, ichiew nade? Achiew makare Joyce, kendo adok erokamano Nyasaye momiyo okinyi masani. En okinyi majaber. Kendo kwarango gazet kawuono to pek ahinya, pek nikech koro onyisowa kaka chenro koro iyango kendo iketo kanyo miwacho ni odong' mana luoro pap nyadichiel to rumo. Mano ne yiero mabiro mar higa 2027. Wuoth da chalo nade? Duolno momi tich mano matayo yiero kod yango kiewo IBC bende koro yango chenro kaka mondo obed kanyo. Koro mago ema japiny dwa winjo kanyo nikech gazet mar Daily Nation no mokawo wach makamano, nikech king'iye te chakre ite mokwongo nyaka ite madhi kanyo nyaka maiye kucho gin mana chenro mag yiero kanyo. Gazet no mar Daily Nation ema dwa ni wachak godo kaloni odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Jongo odiochieng' maket kod ma higa manyien, mano higa mar 2027. Jopiny kata kuonde mag luto mbulu, tesende mag luto mbulu ibo bed ka iyawo sa 12 mar okinyi odiochieng' maket kod ma higa mabiro, mano higa mar 2027. Matiende ni odiochieng' ma kawuono en higa achiel koro, mano motelo ne yiero, mano mar higa manyien. Ino ka kondiki ka ni 1 year to go, ka koro ket pichni mag joma opogore maseche moko lap dhog gi ndonga ne laro kom ten piny Kenya. No ket picha mar Kalonzo Musyoka,
David Maraga, Martha Karua, Edwin Sifuna, Fred Matiang'i kaachiel kod Rigathi Gachagua. Mage joma koro olap dhogi ndong' ne kawo kar jatend piny Kenya William Ruto, moket kanyo ni William Ruto incumbent. Kata kamano Kizito king'i it gazet mokwongo, mano ma Daily Nation, mabende adwa ni wang'e kapok wadonje it gazet mokwongo mamoko. Kineno malo kanyo bende nitiere barua ma gazet ni mano ma Daily Nation ondiko ne mago johera, mago mag somo gazet, mano ma Daily Nation. Kata kamano ineno koket kanyo key electoral timelines, tarige mopogore opogore makoro wachako ng'iyo kochakore odiochieng' ma kawuono nyaka chieng' tarik 7 dwe mar 8, mano ma higa manyien, mabo bedo odiochieng' mogik mano mar timo campaigns, mabo bedo seche 48 mano kapok waluto ombulu tarik 10 higa dwe mar 8 higa mar 2027. To Kizito king'iye kanyo wach ni odiochieng' ma kawuono winjo bed ni en publication of limits for expenditures, contributions and donations, mano kotudore kod omenda ma jo siasa winjo bed ni tiyo godo mano e kinde mag kisera mar ombulu. Mwang'eyo ni duol matayo weche mag yiero kaachiel kod kiewe pachoka IEBC nosetimo mano. King'iyo mamoko nitiere tarik 10 dwe mar 12, wantiere kod tarik 2 mano dwe mar 2, tarik 9 dwe mar 2 kaachiel kod tarige mamoko. Kizito mana kaka isewache kanyo no, iwacho ni kaka aida ti kod omenda laro kombe mopogore opogore koro idhi oket kanyo mabende kaka ne isome weche manyien ma lipot manokel kod Walter Nyambaga ne yango kaka omenda gi idwa tiyogo. In ng'ano ma olap dhoge ndong' ne bedo jatend piny Kenya, omenda mar campaign midwa ni tigo dok onego bed ni kadho bilion 4.4 kanyo ne jagono madwaro gavana, seneta, jochung' mine en omenda e kind milion 12.3 nyaka adwa ni nyakwara Mugejongo ne mano nikech waneno ka mano nitiere it gazet mar 3 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Adwa na dhi it gazet mar 3 kanyo mar mondo mi wang'iane mano kotudore kod election campaign spending, omenda mopogore opogore kieo kata kiwango moket no kuwinjo bed ni kalo ne jogo ma olap dhogi nong' ne comted piny, kom mar governor, senate, senator, ja women rep, wantiere kod kom mar od bura MCA kaachiel kod mano mabende duond buche owinjo bed ni tiyo godo. Kizito koro jago madhi chung' laro MCA kata kom mar alensi dhi tiyo idwaro mondo dhi otigo omenda mantiere kind milion 2.5 nyaka milion 20 kanyo koro duond od buche oketnegi kanyo bilion 17.7 mar mondo mi kik gikadh kanyo koro kochopo dwe mar 12 tarik 10 wacho ni koro duond od buche idhi mi oboke kata certificate manyiso ni gilure kod chike kanyo kochopo higa manyien dwe mar 2 tarik 9 dhi bedo giko ne jotij piny owacho madwaro lemo mag telo mar mondo mi ogwe tao kendo kochopo kanyo dwe mar 3 tarik 16 iwacho ni duond od buche koro dhi dwaro mar mondo mi ochiw list mar jokanyo mekgi nyaka list mar jogo madhi chung' kata madhi dhi nominations mag kombe mopogore opogore midhi lare yiero gi Joyce. Kendo kibiro kanyo iyudo ka kochopo dwe mar 5 tarik 29 nyaka dwe mar 6 tarik 11 duond od buche dhi bedo kod thuolo mar dhi timo welo mekgi nyaka jogo madhi chung' kendgi bende dhi dwar mar mondo mi ter nyinggi kaachiel kod ranyisi ma gidhi tiyo godo e yiero ma kamano dwe mar 8 tarik 7 mano higa manyien mano dhi kodong' mana seche 48 kende to donjo yiero koro dhi bedo giko mar campaign kanyo koro kanyo bende oket nyaka kindego ma idhi wacho ni campaign dhi bedo ka chakre kendo campaign dhi bedo ka gik. Koro iwacho ni machenro mar aria ma dhi ketwa e yiero ma bende wacho ni duto te ni jo Kenya bro dhi e debe mar mondo mi giyanga ne to bende ginya nuoyo jatend piny Kenya William Ruto kata koka mano ginya kelo ng'atno manyien ma bende koro achiel kuom jok mapiem kodgi mar mondo mi koro bedane wi steering oriembane nyamburko mar telo mar piny Kenya ni. Koro gin weche mag yiero gi bende koro nitie gik mirango matut ahinya to sama irango gi matut gi iwacho ni duol matayo yiero kod yango kiewo e pacho ka IEBC bende ywak ni gin kod rem mar omenda mar timo chenro ma kamae. Ne gikwayo omenda mar bilion 74.4 to
ok giyudo te marem mantie kanyo chiegni bilion 33.5 monego bende miyogi. Kane gitero wach ma kama nyimod bura kata kipenjo jatend migawo mar omenda wach ni ok owuoye, to en bende nosebedo koseyo ni to yiero mar Kenya ni muonyo omenda mathoth ahinya. Koro wadarango ni to weche mag omenda gi biro bedo nade mar mondo mi yiero bed makare. Weche matudre kod ywak mar yiero ni to bende duol ma ochung' ne yiero ni bende odhi bedo ma yiero bedo ma uyanga, yiero minyalo kwan, yiero ma kiluto ombulu no in godo adier ni dhi kwane modonjo kama owinjore. Aya, to kotudore kod omenda mowinjo bed ni ji tiyo godo mano e campaign kapod wantiere it gazet mar adek kaachiel kod mar ariyo mano mar gazeti mar Daily Nation Kizito kaloni ni isewacho kanyo makare ni gazet mar Daily Nation kawuono omenya ahinya gik mowinjo bed ni timore higa achiel makoro wadong' godo mano motelo ni yiero mar higa mar 2027 ma en higa manyien. Ano koket kanyo mano kotudore kod omenda ma bendi bobed kitiyo godo nikech anno kanyo ka kiu moket ne jogo malaro kom mano mar governor, senator kaachiel kod women representative ene kind omenda mano madero milion 12.3 nyaka milion 123. To kata kamani iwacho ni mae bende nitiere counties mamoko makoro jogo malaro kom mano mar governor, senator kaachiel kod women rep kuom ranyisi county ma Turkana gini biro bed ka iyienegi mar mondo mi giti kod omenda mano mabet kore lach kaluwore kod kuonde ma counties mag gini tiere. Nyaka kopogore kod mano bende iwacho ni jogo malaro kombe mano mar governor, senator kaachiel kod women rep mane county ma Nairobi ka gin bende gintiere kod spending limit mano mar milion 117 ka jogo mago malaro kom maket kod mago e counties mago ma Marsabit kaachiel kod Wajia gin tibo bed ka iyienegi mar mondo mi giti kod omenda maderom milion 114 kod milion 113.8. Kata kamano IBC bende koro chiwo pogruok makamagi mar mondo mi jopiny bende ong'ane ni to gin gwenge mage makoro ng'ato nyalo tiyo kod omenda mabet kore lach to ni gin gwenge kaka mage makoro japiny ok winjo bed ni kao omenda ma nikech king'iyo kanyo iwacho kanyo ni most expensive kaachiel kod least expensive. Most expensive versus least expensive counties makoro ji bobedo ka tiyo gi pesa mang'eny gi counties ma ji bobedo ka tiyo gi pesa matin. Ano ka Turkana emotelo kanyo kiluwe kod Nairobi, Wajia, Garissa, Kitui, Nakuru, Kiambu, Tana River, Kajiado, Kakamega gi Bungoma. Counties makoro ok bitie gi pesa mathoth en Lamu, Tharaka Nithi, Elgeyo Marakwet, Vihiga, Nyamira, Busia, Kericho, Bomet kaachiel kod Laikipia. Mago gin mana moko kuom counties mano ka gazedni mano ma Daily Nation omenyo kotudore kod kit kaka joma laro kombe mopogore opogore e gwengego winjo bed ni tiyo kod omenda. Kizito Joyce, mana kaka iwacho ni koro omenda oket kanyo mopogore opogore kaluwore kod counties, koro luwore kod konde chung' od bura. Ma biro nikech iyudo ka nitiere counties moko ma dongo ahinya malach kendo iyudo ka moko wuoth bende peke makoro ok nyal ket pesa marom. Koro ikawo koro mano mar Turkana iyudo ka oduong' kendo yore mag wuoth tudruok peke kanyo koro nyiso ni omenda mathoth tiyo kuondgo. Kibiro kaka kuond makore wacho ni counties ma oket idhi tigo omenda matin kanyo kaka Lamu kanyo iyudo ka Lamu en county moro matin ahinya. Tharaka Nithi gin counties moko matindo koro omiyo iyudo kata ka gigi opogore ma ng'ato nyalo biro to penje ni ang'o miyo Nairobi ma ji ng'enye ang'o miyo okete kuondgo ma kata Turkana koro telo ne kanyo koro king'iyo county ma Nairobi ma Turkana otelo ne mokwongo en kanyo nikech ji ng'eny to king'iyo kuom duong' tiyudo kata kuonde chung' od bura ok duong' ahinya lakini ji to ng'eny koro mondo mi in jagono mago campaign mondo mi tudri kod jolut ombulu idhi tudri kod ji mang'eny koro mano bende dhi dwaro pesa mathoth kanyo to wuoth ok wuoth nono kata gonyo bende nitiere koro akia ni mago achiel kuom gigo modhi ket kanyo ni dhi ti kod omenda mar campaign gi kanyo koro sani en mana jogo ma olap dhogi ndong' ne kombe mopogore opogore mar mondo mi koro dhi ane osomane malong'o kaka duol mata yiero kod yango kiewo ketono omenda monego bed ni gidwa tiyo onego bed ni gitiyogo nikech oket nyaka chike ma ka okethgi to kum nitiere. Iwinjo mana ni kiketho chikego kata kidhi tiyo go omenda malach modhi okadho gi milion 2 tin ng'ano makoro inyalo go fwai kanyo milion 2 kata chak kendo in ng'ano ma inyalo twe
higni 5 koro higni 5 mane ng'ato dwaro mar mondo mi obed e telo to koro ni en higni 5 minyalo twe ni koro bet e iye e jela koro magi mana chike maka dibed ni odhi olu to weche mag yiero nya bedo makare pacho kae to koro penjo ma wantiere go ni to bende idhi luge yo makare nikech bende koro giketo kenge o madwarore makineno kata duond od buche omenda magidhi tiyo godo omenda magidhi yudo kaka mag arambe mag kony mopogore opogore idwaro ni gidhi walo ng'ata achiel ma omenda gidhi donjo kuom modhi chikogi ng'ani udhi bedo ene moketo sei kaka omenda gi tiyo mar mondo mi koro dhi yangane to omenda gi nya tiyo nade to koro kokete ma ng'ani mule ok nyal luni lae ni to omenda no tiyo nade koro mago duto te nitie kae. Kata kamano wageno ni duol matayo weche mag yiero kaachiel kod kiewe pacho kae IEBC bro bedo ka ng'iyo wachne yo makare mar mondo mi kik obed abeda ni giketa keta omenda mowinjo bed ni itiyo godo e kalatas ni gisego chapa to gibi bedo ka gidhi e ground mar yango ka olugi e yo makare. Aduna dhi it gazet mar 4 Kizito mane it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 mar gazeni mar Daily Nation kama koro ndike kae ni Gen Z seeks to turn street protests into political power. Mano kutudore kaka rawere matindo mago mag Gen Z mano no kanowuok oko ka romre margi mano chieng' tarik 25 mano dwe mar 6 higa mar 2024 e kinde makoro ne gikwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mar 2024 ka koro nyaka sani gisewacho ni gin kopogore kod dhi e ndara kacha sani koro giwuok oko ka koro gimanyo kata gijiwo rawere wetegi mar mondo mi ondikre kaka joluto ombulu nikech king'iyo kwan mabende oket kanyo nitiere kwan mag jogo mosendikore manyien kaka joluto ombulu 2,612,725 ka bende opog gi kanyo jogo manondikore e kinde mag continuous voter registration gin 267,249 ka jogo manondikore e kinde enhanced continuous voter registration gin 2,345,476 ka koro IEBC wacho ni gino ma koro nyalo miyo giyiero jotelo manyalo tieko ne gi achiedh nade mopogore opogore ma gintiere godo nikech kizitano kanyo gigo ma koro Gen Z osebedo ka kedo ne ahinya en kotudore kod wechego mago mag pek mar ngima nok mar tije wechego mag gowi ma koro saso piny Kenya wechego mag usuru wechego mago mag accountability transparency digital activism wechego mago mag youth voter registration civic engagement kaachiel kod yiero mar higa manyien 2027 sani koro wadog mana gi higa achiel kende. Kizito Joyce rowere kuom higni mathoth ok osebedo ka nenre ahinya e wechego mag siasa e pacho kae to koro gi lak sechegi iwacho ni en kwan mang'eny ma nyalo tiyo kata ginyalo tiyo magiloka weche mag siasa e pacho kae ma koro nochak neno wuodhgi nochak neno higa 2024 kane giwuok oko kane gikwedo paro mar chik mar omenda mane bende ne giketo ng'anyo manochakre kane ichako wach mar omenda ni od bura kacha cha ng'anyo manochopo gi nyaka e od bura ma bende nwaneno gik manotimre od bura kacha cha mano miyo jatend piny Kenya William Ruto bende koro ne oketo koke paro mar chik mar omenda no koro bang'e no kata kane jatend piny Kenya William Ruto noketo koke paro mar chik mar omenda no rowere gi nomedo dhi nyime kod ng'anyo kane gidwaro ni bende otim nonro obila kaka notiyo kod teko modhuro kuom jong'anyo mago manochielo jong'anyo be motho mowito ngimagi kanyo ne gidhi nyime kod ng'anyo kaluwore kod ngima mapek kanyo yore mag tije kasa koso tije maonge gowi mapek ma piny Kenya nitiere godo kanyo koro en ng'anyo mosenenoga kobedo kanyo koro wacho ni thuolo ma gintiere goni bende gidhi tiyo kode kaluwore ni e duol matayo yiero kod yango ke pacho ka nochiwo thuolo mar mondo mi gindikre kata jo Kenya duto to ndikre kaka jolut ombulu koro kanyo keti kaka rowere bende osendikre kanyo ma register mano mantiere mar jolut ombulu koro yudo ka rowere duto te nitie atamalo 39.8 koro wach mosebedo gacha ni to rowere gi bende wang'ni ginyalo dhi e debe nikech wacho niya ineno gi to kochopo sach debe midhi luto ombulu to koro ok nen gi koro kian gineno ni chung e lancha ema tek negi kata mondo mi gidhi gi luto ombulu koro magi iwacho ni odiochieng' achiel
kobayi mok idhi ikawo ratiro mari mar luto ombulu yiero jatelo midwaro to koro mane mido ka ng'ato ywak kuom higni 5 koro iwacho ni ng'ano moko wuok modhi luto ombulu eto konego bed ni koro ywaka ni piny tek ni telo rach en koro ling omi dhoge pi jogo manowuok manodhi luto ombulu ema koro wuok koro rowere ng'ato mata manondikore koro kawo ratiro ne lwete odhi oluto ombulu ne jatelo modwaro. Haya, wageno ni jopiny bro bedo ka goyo kogno jotelo gi eyo makare mano kapok giluto ne gi ombulu mar mondo mi yier jatelo mabro bedo katiyo ni eyo makare. It gazet mar 6 adwan wakal mana mapiyo piyo wadhi it gazet mar 8 Kizito kalo ni it gazet mar 6 kanyen kotudore kod nok mar omenda ma IEBC koro nitiere godo kalo ni migao mochung' ne wechego mag omenda nomiyo gi bilion 41.3 kende ma ok bilion 74.8 mane gidwaro. Gino makoro nyaka sani jod buro chiwo siem ni nyalo miyo ikruok ne yiero mahiga manyien ok bed kata ok dhi eyo makare. Mano nyaka Rabuge Jong nyalo somo kanyo it gazet mar 7 bende en kotudore kod timelines ma bende ne wasechiwo mano kochakore chieng' tarik 9 dwe mar 2 higa manyien kama jotije mag piny owacho ma olap dhogi ndonga ne kombe mopogore opogore mag siasa ibro dwar mar mondo mi ogwe tao motelo ne yiero mano mahiga manyien. Mano bende nyaka Rabuge Jong nyalo somo it gazet mar 7 no ket picha mano mar jakom mar IEBC Erastus Ethekon. It gazet mar 8 madwani wadhiye en kotudore kod siasa mane ogore gwengego mago mag Imbo mar Kenya e giko dira mokalo ni kama senator e county mano ma Nairobi ka Edwin Sifuna wacho kanyo ni I'll return Mumias to the public. Mano kotudore kod kambi sukari mano ma Mumias makoro nyaka sani noseyo sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto kuom yie ne jorega ni ankata ne kembe mano mag ji giwegi mar mondo mi okaw tinga mano mar tayo kambi sukari mano ma Mumias. Gino makoro wacho nosemiyo jodak ma Mumias tagore ahinya kata ok winj meta mano mar kambi sukari ma Mumias ka bende sechego kata sechego Kizito bende nokwedo josiasa makoro wacho ni en onge koda wanyalo wacho ni onge koda ujuzi kata onge koda experience mora mora mano mar tayo piny Kenya. Ng'e ni seyo moro no biune wacho ni magi pod gin joma tindo gionge agenda mora mora ne piny Kenya. Kizito iwacho ni Imbo mar Kenya siasa mane kweth mar Linda Mwananchi noketo kuro manyoru mudo chieng' manyoro manyo bage county no maka Kakamega nyen siasa mar sukar siasa mar riwruok mar oganda Waluya kod siasa mar laro kom gavana ma Kakamega. Koro i siasa mar sukar iwacho kanyo ni sani nyuka ma kono ok milebile nikech sukar iro sano kudhulre ewi kembe makono makoro Edwin Sifuna mabende koro wuok go campaign matek ahinya e wach telo mamalo gi koro wacho ni koyudo komno to dhi kawo kambino oduoke lwet jopiny kowacho ni kambini en koro tere lwet ji giwegi kanyo koro kano wuoyo kuro owacho ni magi gigo magidhi timo kowacho ni weche mag ochumi mag pacho ka nitie ka koro rochre ahinya. En siasa ma bende nwaneno kanotene kod gavana ma Trans Nzoia na tembea kanyo nyaka Cleophas Malala mano jalup jatend duond od bura mar DCP bende nitie kuro mano nyiso ni siasa mar Kakamega bende ne nitiere kanyo kama Sifuna bende koro ne wacho nang'o ni an kod lek sani koro nyiso wetegi makuro mar mondo mi osire ni kik bed ni kodhi olokre kama to ido ka jogogo ng'wech temo weye kende koro ochake kod Imbo mar Kenya iwacho ni sami dhi wuoth ichako gondama achiel koro ndamono dhi ochako kod dala gi kucho madwa neno kata juma machien kucho nen Bungoma nen Trans Nzoia koro kosemanya eko wuoth oko kotegno koro seyo to nitie kanyo ito bende nitie kod teku nitie kod teku nikech kata rally ma motimogi pok wawinjo malong'o ahinya ni to gin chenro mage mobro timo ka dipono ni ombulu no bi olwarne wan wawinjo mana na ajenda maduong' nang'o ni tero jatend piny bende onyiso jo-Mumias ni kik biwe ka bende wacho ni nitiere hono moro manotimore ne higa mar 2017 makoro ogeno ni hono makamano bro timore ne kendo e higa mar 2027 wageno neno no bobede yo machalo nade nyaka Rabuge Jong thuolo marwa mar gazet Kizito ema nokorumo it gazet mar
mano mar apar bende nyaka Ramogi Ojwang nyalo somo kotudore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka temo sero oganda mawuok e gwengego mago mag Nyanza. Kaka wach ka ni nitiere omenda milionde mosebed ka itero e gwengego mago mag Nyanza mar lombo jo Nyanza mar mondo mi obi osir dwaro mar jatend piny Kenya William Ruto mano mar bedo jatend piny bang' yiero mano mar higa mar 2027. Nyaka Ramogi Ojwang nyalo some kanyo kaka wacho ni jotelo ma otenore kod ka sirikal osebed kineno ka tero omenda mathoth ahinya e gwenge makono ka nyaka sani wacho ni nitiere omenda mano maderom milion 10 mane ogol kanyo kod jatend kweth manok e od bura mamalo mano Junet Mohamed e kinde Women Empowerment fundraising e kar chung od bura mare omenda makore lach ahinya mano nyaka Ramogi Ojwang nyalo somo it gazet mano mar apare wang'isi ni gazet ni ma Daily Nation kawuono menyo matut gigo mabro bedo katimore mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 kalendo odiochieng' ma kawuono en exactly 1 year to the general elections. Koro nyaka Ramogi Ojwang inyalo kaw thuolo mari isome matut. Adono dhi machinglo manitiere it gazet mar 15 kaeto wang'e wach manitiere it gazet mokwongo mar The Standard. Kalendo ni machinglo makamano anno ka ket kod wach manitiere it gazet mokwongo mar The Standard. Machinglo makamano kizito king'iye aneno ka otudore kod weche mosebedo ka timore e pachoka iseyo mosebed ka ibiwone obila e pachoka. Kwenyal mana yudo machinglo makamano achiel kachiel mar mondo mi nyaka Ramogi Ojwang bende ong'iyane. King'iyo machinglo makamano kizita keni inti nyalo pong'e gi wiye yo machalo nang'o. Machinglo moket kama to koro lure kod seyo mibiwo yo obila ni nek ma itimo kod gin. Koro sama itimo kod gin jogo matimo nonro e weche mag nek be gin mana obila. Koro kokawo kiyo mar mondo mi omenya to ng'ama timo gini kong'iyo kucho to yudo mana ko obila wadgi ema timo kamae. Koro iwacho nang'o ang'no ka obila cha otere nyim do nikech kar obila ka be nitiere wach moro ma wacho nang'o kineno ka timo an obila tineno ka timo iling'. Aya adwa ni wadhi e gazet mar The Standard mar mondo mi wang'e ane ni to gazet mar The Standard to wacho nang'o. Gazet mar The Standard penjo kanyo ni where are they police officers on the run. Nitiere obila ariyo kizito makoro itudo kod nek mano mar laktar Dr. Victoria Mutiso. Kakoro nyaka sani jatend okwach kicha DCI Amin Mohamed noseyango ni nyalo bedo ni obila makamagi emane otudore kod nek mano mar laktar makamano. To penjo eni to koro gin kanye ang'o momiyo nyaka sani pok omakgi gino mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kata jatend duond bura mar DCP bendo penjo nang'o momiyo ka obila ariyo gi emitudo kod nek mar laktar no ang'o momiyo pok ondhigi. Kizito mana mapiyo kachiel kod wachne mogik ka waloro mana kaka nwachake machienglo cha ni gin kanye oseyang nyinggi koro kama gintiere pod wanyaduogo mana gima nitiere cha mana ka obila cha weche mantiga kacha mopondo ka naneno kitimo taling' koro dibed nang'o onen ka gitimo koro ling' mantie kae momiyo koro gin kure nikech debe ni manyogi to nigologi agola oko piyo koro wageno ni bro tim nonro mayanga adier ni obila makoro iketo biose wigi ni ema notimo wach makamae. Koro magi duto te waweyo ne jolony ko jotim nonro mar mondo mi otim ka osetim to wan mowuok no ema koro wanyiso jopiny ni koro wayudo ka bende Gachagua bende koro wacho gi koni ebe koro piny to wechegi ogolo gi kowuok kure ang'eno bro duoko e yo makare. Erokamano en Jericho Keyo Kizito kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar pire nonro mar gazet nyaka Ramogi Ojwang gi kanye machopo gode giko mar nonro mar gazet akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e to nyawadwa James Opondo japicha bro bedo katai e tuke kata nonro mar wechego mag tuke. Oriti masani warom kendo kango chopo saa 4 e kinde manga taye chenro mar mbako romo. Nyinga Joyce Oduor.